Ramogi Tv machiegni ma en chenro mar mbaka romo kidieny ma korwago kod mbaka ka wapuonjore ni gin gik mage matimore e alworawa to jotendwa wacho nade. Chenro mar mbaka romo yawo ni mbaka ma kama bende wabiro nyaka e dier kaunti mari kacha tikonwa ni nyaka sani iyudo e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono rwakni machiegni kabiro achiel kachiel lendo kachopo ni kanyo kawuok e boma maduong' ma Nairobi. Nyinga Cleophas Oluoch to ma en chenro mar mbaka romo chakre sani saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Wadhi bedo kodi ka wago kodi mbaka wapuonjore wabedo kod ng'eyo maling'ling matimore e od bura ka odiochieng' ma kawuono thor wach en od burano mar 13. Twak mar jatend piny Kenya, jod bura madhi bedo kacha saa 8:30 mar odiochieng' girito twak machalo nade kowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto ma bende igeno ni dhi chiwo twak mare mokwongo ne jod bura go duto ni bicameral house. Mano moting'o od burano mamalo mar Senate kachiel kod man mar National Assembly duto te madhi timore odiochieng' ma kawuono. Bang' twak ma kamano wadhi bedo bende ka wanono gi e chenro mamoko madhi bedo kabiro ni achiel kachiel e Ramogi TV kata kinyi kawuono gotieno wadhi bedo kacha ka warango gi tainya jotendwa mawuok e gwengewa duto ka wantiere gwengego makaluo kaunti ma Siaya, Mabei, Migori, Kisumu, Siaya bende ka wantiere kanyo wantiere kod jaod bura ma kaunti maru mano woman rep ma wan go kinyi ma kawuono madhi bedo ka wan godo achiel kachiel e chenro ni mar mbaka romo kwa goyo kod mbaka. Mheshimiwa Daktari Christine Ombaka wantiere go okinyi ma kawuono rwakni machiegni. Erokamano ahinya Cleophas. Okinyi ma kawuono wadayudo thuolo mar twak kod jotelo gi duto mondo gikonwa ni gin gik mage magirito neno kata magirito winjo kowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto ka twak kod jod bura duto odiochieng' ma kawuono koromo kanyo saa 8:30 ma wakelo ni chenro bende achiel kachiel man Ramogi TV. Kama chielo bende nyaka Ramogi jwang' mondo mianga koni jotelo ma pod warito mondo chopi mago jotelo manu yiero mano jaod bura e kaunti ma Kisumo mano ka warango kanyo kar chung' od burano ma Kisumu East, Kisumu Town East mano kan waloso kod Mheshimiwa Shakil Shabir ma bende warito mondo kango chopo wacho ni yore ma Nairobi kae weche thoth kango tieko mochopo ang' watudre kod achiel kachiel bende kama chielo Senator Majo Migori mano Senator Eddie Okech wadhi bedo kod achiel kachiel bende studio kae kochopo ang' wachako mana kod twak achiel kachiel nyaka sani SMS line moro ya wari 3:00 chakornwa ote kichako kanyo ni mbaka oromo tiyudo ayo machalo nade. Facebook acha wantiere live, YouTube wantiere live, ikono ni chenro biro ni eyo machalo nade. Mokwongo kapok wachako twak okinyi ma kawuono poch gi pak Mheshimiwa kuom yudo thuolo bende mar dok e tiyo kaka woman rep e kaunti ma Siaya. Erokamano ahinya duogo mar adek e kom mar woman rep ma Siaya. Kendo agoyo erokamano jogo duto mane ogonwa ombulu. Ne wagoyo kaka team achiel kaka jo machunga iluongo ni 6 piece kendo ne wadonjo maber kaka ne wakwayo and ageno ni wadhi tiyo matek kendo maber ni jopiny. Erokamano ahinya kendo machiegni odiochieng' ma kawuono ntiere twak ma jotelo bura dhi chope kacha jotelo duto moyier kachiel kod mago bende mogwel. En ang'o malich ahinya ma irito winjo kowuok kuom jatend piny Kenya mano William Ruto odiochieng' ma kawuono kodhi twak kodu e od bura? Mokwongo dhi biro kaka president ma Kenya manyocha yier to mae odiochieng' mokwongo mare maromo gi jogo duto manoyier e bunge. Pacha kaka ng'iye kaka obiro odiochieng' mokwongo odhi nyisowa the state of the nation. Odhi nyisowa ni okawo telo e sirikal machal nadi. Okawe kaka nyocha osekawe no. Oyude no chal nadi. Odhi loso moko losre maber nadi. To kata maber mantie moyudo odhi timo nang'o. Odhi nyisowa agenda mare kaka oyudo sirikal kokawe kuom president machon ma en Uhuru Kenyatta. Koro from there kochakre kanyo tije dhi bedo nang'o, odhi pange nang'o, jo Kenya dhi neno ber kose dhi neno rach. Odhi nyisowa ni tich yot kose tek, to ka yot to yot nang'o kata kotek to tek nang'o, to watim nang'o. Omiyo en kaka jatelo ma Kenya manyo yier odhi nyisowa way forward kako yudo sirikal kendo kako odhi tayo sirikal nyaka higni 5 mabiro. E gigi duto obiro e kinde ma jod bura mawuok e kweth siasa mar Azimio la Umoja pok orwako tende kaka jatend piny Kenya. Odhi chalo nade ka otwak kodu e tielo mokwongo? Dhi bedo matek nikech penjo wadhi penjo nikech koro osekawo telo ok dang' waloke. Odhi tiya wabe wadhi mna tiyo kode ok dang' watame to ok odhi yude mayot
nikech okoloyo wa mabor. Bende 50 plus 1 nokoyudo, wabe nokwayude. To gima ne wahingrego tin kabisa. Omiyo odhi deal gi jogo mang'eny. Jogo manie bunge mang'eny ma iluongo ni majority. One majority kaka jogo modonjo e bunge. Wahinge gi namba. Omiyo kata ka wabedo opposition, kata ka wabed leader of majority, to dhi yuda rough time nikech wan gi penjo mang'eny gi gigo madwa head mondo ler gi kaka mondo dhi oti. Omiyo en ga rough time koriwre gi gik manyosetimo koyiero jomoko ma bendo kwa morga ahinya. Omiyo ochake marach. Kwa wacho ni ochake e yo moro marach, mano dichi ma kawuono dhi bedo kacha gi ogeni mopogore opogore. To gino mapek ma dhi chomo od bura, mano kata bang' twak ma kawuono, nikech ka odiochieng' ma kawuono ko dhiro thuolo kata mar penjo kata mag rango ni gik mage mano wacho mano chiegni gi dhod chunyu kata gik mopogore opogore. Miya pachi e yiero mar jotend migepe ma opogore opogore ma bende machiegni bang' ndalo maromo 28 kae timonegi mana kidayo dhogi kendo timonegi apedha ni gik mage ma ginyalo kelo e migepe mopogore opogore. Ere kaka ni kao yiero mag jotend migepe mopogore opogore, nikech kata ariyo kende emo yudo thuolo mar dok, to achiel emo donge migao machielo chopo kata kaka mana jang'ad wach kata jang'ad paro ne jatend piny. Iwacho migepe manyo yier nyoro kaka cabinet, yes. Migepe yo nyo yiero kako hero nikech mago nyo joge. Oyiero joge manokonye campaign. Most of them ni neno ndalo campaign gin be mane gitelo e weche mag campaign mage. Gine mane gi organize kako chopo kendo gine giwuoyo kendo ka gigoyo waka ka jok mane ni opposition margi. Omiyo nyo yiero jogo musiepene, nyo ko consider gik mang'eny, nyo ko ng'eyo margi e tich momiyo gigi, e migepe momigigi. Mar ariyo, nyo ko kelo face mar Kenya mondo obedie sirikal mare. Nyo kwedo jomoko, kwedo jogo ma akwonde moko. Regional balance nyo onge. King'iyo gino malong'o, honestly, ko follow the katiba kaka dwarore ni mondo ket regional balance. Mano nyo onge. Mar ariyo, okong'iyo integrity ma jogi. Nitie moko achiel ariyo adek manyinge gi richo. Nigi court cases kata nigi weche molworo gi maricho monego bed ni pod gi cleared nyinge gi mondi eka giyud telogo eko. Ging'eny. Jok manyo yiero gi ok ler. Omiyo wan gi question mark kuom jok modhi tiyogo. Nikech odwa tiyo gi jok ma osebedo accused gi kwelo. Jok ma osebedo accused gi neko. Jok ma osebedo accused gi rape. Rape be nie iye kanyo. Omiyo jogi ok gin joma ler. Chapter 6 mar katiba okoyie ni jogi okaw tijego. Nyaka gibed cleared eka gikaw telo. To nyo oseyiero gi koro gidhi telonwa. Mano en gima raracha gima ok onego tim. Kaka ng'at achiel ma bende osewacho ni nosega wacho ding'eny ni en doher rito Kenya, obed jatend Kenya maler, matiyo maber kendo ma follow katiba ma en owuon nochamo muma kowacho no bo protect the constitution. Imake mana gi kanyo ka waduogo ang'i konwa ni ere kaka wacho ni koro koseyierogi kata kosegwelogi ni magi jotend migepe tiju kaka jod bura wacho ni kata koro dhi timo negi nonro matut ka utemo penjo gi penjo ni bende gin gi lony makare monego bed ni gibede e apisi machalo kamago. Ka waduogo ang'i miyo walere ewi mano, welo pod wantie go nyakora Ramogi Jwang', mano senator ma Migori Educate bende makoro wantiere go achiel kachiel bende studio kaka achiel koda jod bura ma county ma Siaya, mano jaod bura Mheshimiwa Daktari Christine Ombaka bende wantiere go ka warito Mheshimiwa Shakil Shabir kochopo to wan kode mana kae mano jaod bura ma Kisumu Town East. To koro sani wawinje pach jod bura mamoko odiochieng' manyoro kane jafwambo marwa Lydia Okeyo ne oyuore od bura no kendo ne owinjo pachgi ka giwacho gigo mopogore opogore, to moloyo wawinja ne kwayo ma gintiere go ne jatend piny Kenya mano William Ruto.
haswa Laikipia Kaskazini na kotoka mimi, visa vya wizi wa mifugo na ujambazi zimekithiri. Kwa hivyo tunataka kusikia kutoka kwa rais wetu jinsi atakabiliana na wizi wa mifugo na mauaji ya kiholela. When are we starting to buy munga? Because as we eat ugali in Kenya at 70 shillings. He promised that he will sell, we will buy fuel at 100 shillings. We are waiting up. We want him to take those billions down there and see those billions coming, climbing to the top. Tulipokuwa tukiomba kura, hata yeye mwenyewe alisema ataangazia sana mambo ya bottom up. Na mambo ya bottom up ni vile unaweza kuanza kusaidia wale watu ambao wanaishi maisha ya chini sana ukikuja juu. Wacho kanyo ni pod gin gigeno ni ngwech to dhi mana chako mano ka wuok kanyo iwacho ni en bottom ka dhi up. Iwacho ni omenda go kantiere kacha to ne kaka ipogo gi mana e yo moro makare. Mana achiel kuom kwayo ma gintiere go kar kacha. To koro senyo koro moke jwang' awa winjo paro ma opogore mano kuom jodbura mantiere go kae. To kaluwore ni ne wadhi yueyo ka ne Mheshimiwa Daktari Christine Ombaka ne loso anga kao mana thuolo mondo miwa pache kotenore kod gigo ma jodbura mamoko bende owacho kaluwore kod omenda malach makore lach makoro ntiere e migepe mopogore opogore. Ok waneno migawo no mar loch gwenge kata mano mar devolution. Omenda miwacho makamagi gidhi bedo ka gichopo nade e gigo duto ma gidhi bedo kanyo katimore alwora. Mane momako dhowa nikech mano en migawo maduong' mokonego we. Mane momiyo bende katiba nolos katiba ni mondo mwandu mag Kenya olor piny odhi nyaka piny devolution. To kok mane the fulcrum mane teko mar katiba tema koro migawo no golo tiende ni pesa dhi chopo piny adier. Mane penjo mwadhi penjo kaka jogo moyier kendo jogo madhi bedo opposition mare wadhi penjo no o clarify ni pesa dhi chopo nang'o ka devolution ministry machuny telo emogolo no. Koro en owuon odhi tiyo nang'o, pesa no dhi luwo kanye, wadwa no dhi opimnwa kaka ubiro kawuono mondo los kod jobunge. Odhi opim ena ni samoloso okanwa duokre kode, okanwa penjo sano. Mago wabo wacho bang'e kosetieko maybe ka koro kendo bunge oyaw eka koro wabo analyze speech mare. To penjo ng'eny kendo one very very worried ni to kogolo migawo maduong' kamano en owuon odhi bedo successful kaka jatelo ma Kenya oketre e tawo malando. Iwacho ni sama ntiere koro kanyo ntiere tago maliet no kama ntiere kanyo. Mano tago maliet nikech otama winjo kaka pesa dhi chopo e Siaya kuma ae. Ere kaka governor mara dhi yudo pesa no mondo tigo ka governor entirely mal loso Siaya. Pesa dhi flow nang'o, pesa dhi chopo e constituencies nang'o kata e wards nang'o. Telo mare oketho kama duong' nikech kom mar devolution no ogolo. Gigi duto nitiere chenro mane olero odiochienge mokalo kanyo ko wacho ni nitiere migepe moko madhi bedo katiyo machiegni kod loch gwenge. Kata kamano en penjo moko ma un gi ratiro mar kaka jodbura mondo mi upenji kendo rangi. Akele twak Senator Mamigori Eddie Okech machiegni kendo poch gi pak kuom yudo komno mar senator e county ma Migori. Mathuolo ni mokwongo michope chenro mar mbako romo to ang'e ok en Ramogi TV ka tisebede machiegni e chenro ma kawuono. Chenro mar mbako romo ka watemo mana loso e gigi duto ma dhi timore odiochieng' ma kawuono. Geno mari e twak ma jatend piny Kenya gi kumoro amora miwinjo ka Mheshimiwa Christine Ombaka omulo madier mana mako mana ka wachako. Erokamano ahinya. Mokwongo we akaw thuolo machalo koda maendi muso ganda joka nyanam. Ang'eyo ni dweche mosebedo kokalo gin dweche go eko mosebedo matek ahinya ni mano wan gi geno maduong' ahinya ni jakom Raila Amolo Odinga ne dhi bedo ker marwa. Koro miyo jowa pod chuny jomoko. Koro lek mwan go kawuono wan ng'eni oorwa e od bura gi jowa tini wa represent jowa e od bura kanyo. Koro lek mwan go kawuono kata weche moito mondo kawuono president mar Kenya owachi ma en Ruto ok en lek marwa wegi, en lek ma jowa nigo, en gombo ma jowa nigo. To gombo ma jowa nigo mana kaka daktari owacho
en ni wang'iya ne ni to be odhi wuoye gigo eko ma mokwongo nyalo riwo oganda nimar kaka njo wa e campaign king'iye gi data miluongo ni statistics nyiso ni piny opogore kabisa nimar ka wawuondre ni wadhi gi data mane IBC omiyo jopiny iyudo ka ne owach ni noyudo kura madhi milion 7.1 to jakom Raila Amolo Odinga nowach ni noyudo kura milion 6.9 to kichaki ng'iyo data mar IBC nyisowa ni wan gi jogo eko mano register mar go ombulu milion 22 manyiso ni nitiere oganda manyaromo milion 8 manoko go ombulu tiende ni president muwango onge gi tik mar jogo eko madhi milion 15 ma jogo ombulu manoko go ne ombulu nyiso ni koro onge gi majority of the country mane ogone ombulu jopiny mangima mag Kenya ng'eny gi noko gone ombulu koro mano nyiso ni en sirikal no endo ma onge gi teko mag jopiny duto omiyo gimokwongo modwa ng'iyo ni be gik modhi wacho kawuono be gin gigo eko ma bende riwo oganda duto mane ok ogone ombulu koso gipogo ji omiyo amor ahinya gima ne daktari owacho ni sembe ipimo kod nyamin nikech king'iyo kaka ne osewacho weche mag yiero ministries mana kaka daktari owacho wano kapok inclusivity nobedo king'iyo kaka wan onagi ne sirikal mokalo ne wan gi ministers madhi 3 apana gidhi 4 nikech ne wan gi minister Omamo ne nitiere e sirikal ne wan gi minister Tuju ne nitiere e sirikal ne wan gi minister Monica Juma ne nitiere e sirikal to be ne wan gi minister mar education ma wang'e ni otegno ahinya be ne nitiere e sirikal koro sani endi king'iyo tiyudo ka dala mar Nyanza onge minister owuok mana achiel kende ting'eni kata kiwacho ni koro nitie kuonde kwa moked jomoko ma ok joluok saendi kaka ng'ato keti ni koro idhi bedo kas en gino endo maonge kata katiba king'iyo katiba marwa kas en gik moko mimiyo jomoko mana ma samoro joluok saendi e sirikal to mano ok gima no wadwaro koro wagombo ni gimokwongo be wadhi riwo jopiny ka osechako pogo jogo eko ma jokuonde moko e ministries manoketo migepe gi duto nitie gigo mane ochano wasewacho kanyo ni migawo no mochung' ne loch gwenge no wano kata ka ne ok okete kata kamane sirikal mokalo man mar Uhuru Kenyatta lemo makama ne nitiere ka irango chal mar wach odiochieng' ma kawuono nikech ni tok odiochieng' ma kawuono to akukoro dhi bedo kacha kachako komiti udhi bedo go kache gigo duto ma untiere ka urango gi e yo moro makare udhi bedo gi thuolo mag goyo kogno jogi makoro osegwel e ten migepe man kacha nyaka sani jod bura nigi ting' mane nikech mana penjo bende Mheshimiwa Daktari Christine Ombaka en ni jod bura okel jogi lwetu kuwacho ni gima jatend piny oseyiero chakoro dhi kala kamacha ere kaka odhi kalo e thuolo ni duto ma ungo ndalo 28 ka ugo gi mana kogno nitie gima moro ma wanyalo neno mopogore koso oganda dhi wacho mana jogi moyierno man gi chilo mag mibadhi duto mantie ka okal gimoro amora mantie molel odhi maler mantie oriwre kod rito gidhi giro mbele idhi time yo machalo nade kaka orubo chako twaka yanga ingeni katiba marwa article 95-96 moloso weche mag parliament oloso ni wan gi ute buche ariyo od bura mokwongo ma daktari gini nitie miluongo ni National Assembly omigi teko no endo mar go jogi kikono makata magi ng'ini ka ng'ano endo mokolore gi chik mar katiba miluongo ni chapter 6 to gi article 10 mar katiba jogo eko manigi weche mag mibadhi kata weche go mokoriere gi weche mag katiba makare omigi teko mar making sure ni ok gipodho joma kamago to wan ot madhiye wan od bura mar Senate ma en odno endo mar bura manong'iyo ni teko gi mwandu mag Kenya be nyalo dhi ne japiny kuom ranyisi neno ka Luo Nyanza counties magwa 4 e higni mokalo 10 gi iki oseyudo bilion madhi 320 ma osechopo ne oganda magwa kata dubedo mane mibadhi nitiere mathindo thino pod nitiere kor gwenge mapod watiyogo mapod wadilgo e counties magwa lakini pesa chopo ne japiny kendo pesa chopo ne jogo eko ma kata mana mago ala matindo ma samoro President Ruto wacho ni odomo chopo ala matindo onge kaka chopo e jo ala matindo gi joma nitie piny ka ok ikaw pesa mar sirikal
mimede modhi ne joma nitie piny. Koro mi wan kaka wantiere e od bura mar Senate, tich na maduong' kata tij jogo maduong' kabisa en koro ng'iyo ni devolution kata sirikand gwenge bedo motegno nang'o. To en wach marach ahinya ka waneno ka ministry mane jaduong' Uhuru Kenyatta noketo en ministry doendo mane konyo gi transition kendo make sure ni capacity mag sirikand gwenge gi eki olos mobedo motegno ma pesa chopo ne jopiny, to kochopo ne jopiny to en gi structures gi jogo eko manyalo konyo mondo mi pesa chopo ne jopiny. Koro en ministry doendo ma iwacho ni obedo aborted gi dho ngere, tiende ni it is too early mondo mi no gol ministry ma kamano. E gigi duto koro iseneno kata ni oonge migepe man kata 22 tin kata kaka senator in michung' ne rango ni mwandu gi giwuok e sirkal mamalo Kanada ka gidhi e piny kacha nikech loch gwenge koro ntiere kacha kirango county kanyo ma bende an kod ute wantie kanyo kod governor, senator, woman rep bende ntiere karka thuolo ni duto ka orango kaka mwandu gi chopo kacha to uonge e thuolo moro amora mar neno ni ohala kata mwandu makamagi ok chop piny kaka sani koro migawo ni onge bende un gi geno nikech kutimo oversight omenda magi mudhi bedo kata kurao ni governor tiyo go to onge koso onge mar migawo ni ok tiende ni onge omenda machopo e county. Ingeni ute buche gi eki gin ute bura ma gima konyo mogik en ni gin ude migoyo ombulu. Mana kaka wambo yierwa go ombulu mwabi watiyo jopiny kaka udi gi eki bende ma National Assembly kaachiel koda county to gi Senate gin ute migoyo ombulu. Kamwa chunge sani endi Azimio Coalition ema duong' e od bura man National Assembly. Kech wan gi numbers mag wabunge mang'eny moyier gi Azimio maloyo jogo eko moyier gi Kenya Kwanza. Koro genowa en ni od madaktari gi nitie. Giditemo matek mondo mi numbers mag gi obed ni ginyalo go ombulu yo makare e weche go eko matut matheko e tulo mag sirikal moyier ni endi magi make sure ni ginyalo gamo gik mogech katiba omiyo gi teko no endo kendo kata sani rino kane nyicha register of political parties ondiko mo confirm ni od bura mar National Assembly majority en wan jo Azimio. To kichaki ng'inyo kendo Senate sani endi en odno endo mowacho ni wagore nono gi nono tiende ni ji 23 kocha wambon ji 23 koni. To sani nitie ministers mowuok e od Senate, ministers ariyo. Nitiere minister miluongo ni Senator Soipan ma wuok ma koro dhi bedo minister owuok e Senate. Kaso bende nitie senator miluongo ni Murkomen mochako wuok e od Senate. Koro kaka sani endi wadhi chako twak jibo manyien kwa dhi e od Senate wan majority. Kaka wan majority no endo wadhi temo matek mondo ombulu migoyo e weche mag siro manyalo konyo japiny obedo ombulu no endo maluwore gi gigo eko manyalo timo ne jopiny. Ikelo kama ber ahinya to koro dak elietwa ka Mheshimiwa Christine Ombaka kiwacho ni wach mag kwano mantiere e od bura ni igo e yo machalo nade. Register mar political parties mag duond buche mopogore opogore pacho ka wacho kanyo ni Azimio manigi kweth mamalo e od bura no ma intiere mano kirango National Assembly Senate kata bende koro e ubare diere kanyo kama intiere to chal mar wach en mane en thoth kaluwore kod katiba kose thoth kaluwore go ganda minyalo kwano kerango sandi joko mosedare Azimio odhi e kweth machielo bende jo bura mag Azimio nigi otekwe od bura no koro kata ka odiochieng' ma kawuono weche nitiere ten moro ma wacho ni wanyalo kalo chike machalo kamagi kwan ma kamano nitiere nikech jok mamoko kata koro osewuok nitiere kweth machielo kata ka pok ogol gi ayanga register mar duond buche ma pacho ka kwan en ni ng'enyu wuok e party mane jini obiro party mopogore opogore koro wan ne wadhi kaka Azimio koro jo Azimio gin parties moko momedre e iye kanyo moriwre moloso umbrella achiel ni Azimio omiyo ng'enywa gi parties ma wan go wang'eny wahingo jogo koro kanye ing'e ni party un ji adi to party machielo gin ji adi omiyo kikwano namba to definitely wayubo jogo gibe ging'eyo ena kelo wach ma nyiewo ji ni ema temo konyo gigo gitemo nyiewo jogo manobiro kaka independent nikech jogo nyalo chung' kama gineno gina kigen no gibiro gi any party gibiro kigen koro jogi lwetgi bor gi weche mag pesa go koro nyocha waneno kata ne wayiero speaker ne gitemo nyiewo jomoko mondo konygi kendo kanye mane gidwa loyo wa matin lakini king'iyo party
kaka party no donjo e bunge wahingo gi namba one majority. Pogruok mane madhi bede od bura masani mar 13 mopogore gi mano mar 12 mane koko nitiere en thoth mar oganda ka irango ni kwan gi chalo nade mage manyalo goyo koko moloyo jowetegi kose en chike eminyalo los kaluwore kod kwan ma oganda gi nitiere. You mean kuma koko nyalo wuoke in terms of gik miwache bunge? Kamano. Koko dhi wuoke gik moko mok donji, yani giko kuonde ma sirikal ok tie maber koko nyaka wuogie. Wan kaka jo Azimio wadhi bedo an oversight, wang'iyo ni telo mar sirikal ni odhi maber koso dhi marach. Koro kanye mwadwa ng'iego kende mwadwa makego kendo wadwa konyo, ok ni wadwa goye mondo wuogi wawacho ni dhi mbele gi tich to karach lose kama. Koro duondwa ema dhi konye. In fact kada be ni an president da chiko yita gima Azimio wacho nikech wahinge gi namba kendo joman kanyo ng'eny gi gin jok machon mabe osebiro mung'eyo kaka katiba en kendo osebede e bunge manigi experience moloyo jogi. Ing'e ni king'iyo kata namba mar jo Kenya Kwanza ng'eny gi gin joma tindo kendo ng'eny gi joma onge gi experience. Ki compare gi jo Azimio nigi a lot of experience kendo gi ng'eny. Omiyo ka an president to da chiko yita gik ma Azimio wacho nikech opposition ma wadhi form ni en dhi konye nikech wan wanyise na kuma richo mondo losi to gik maricho ng'eny mohingo gik mabeyo. Ne owacho kanyo ni ok odwa nyiewo jogo mantiere oko mondo okata nyiewo kata lombo jok manie kweth manok jogo manok e od bura mondo oriwre kode. Edi akeli ane twak kendo mondo ilernwa ne ni kochopo nyaka sani gino ma mheshimiwa wacho ka Christine Mbaka jatend piny Kenya masani en gi thuolo mar winjo jogi mantiere kweth machielo mar siasa. Ing'e ni kane watimo campaign mokwongo wach mag numbers jo Kenya Kwanza osetimo katimo propaganda mang'eny kabisa. En ng'ano endo ma oyudo banda achiel to odhi wacho ni oyudo gorogoro 10 mar oduma nikech kada mana wach mag independent miwacho gi eki ng'eny jo independent moko ni kodwa. Koro ka gido gimoro achiel kaka ko jomoko mane ondhogo wa matindo kaka koro of course ok ber ka luongo nying ng'ato nikech nyaka bed gi defense mechanism but it is public knowledge ni MP ma Ugenya nobalo odhi kono endo but katiba to kuyiene dhi bedo kunendo bang almost 90 days kapok olokore. Koro jomoko ka gido ng'ato moro achiel to gigo koko mang'eny kabisa. Adieri mar wache ni kata ng'eny jo independent go eko ni mana gi Azimio kata makumae kinyo nyamino ma iluongo ni Fatuma Mohamed en oyiere kaka women rep ma independent to en Azimio damu tiyo ka jo Kenya Kwanza claims jomoko ne gin kode to biyo nyaka buchewa kendo wan kode. Koro en miriambo en propaganda ma gibere kabisa. To moloyo mano gimipenjo en wach ni bodhi chiko itene wan kane watimo campaigns magwa Azimio ne nigi gimoro ni manifesto mare to manifesto ni endi noting'o lek mang'eny ne jopiny mopogore baba nosingonwa gik mang'eny weche mag konyo jo boda weche mag konyo mine weche mag konyo jogo eko ma onge nyalo gi siling 6,000 dwe ka dwe. Jo Kenya Kwanza beno chiko ji gigegi mang'eny ne gichiko ni gin sirikal gidhi bedo sirikal ma gidhi ng'iyo joma giluongo ni aslas ni joma ni piny mogik ma gikelo mondo bed malo. Ne gichiko ni gidhi timo gik mang'eny gidhi miyo ji bilion 50 ma ji gogo ohala mine mago ohala gik ma ochik gine ng'eny to be gisechako chiko itgi sani. An katimo assessment mara kaka ng'ama tin masani ni od bura kaka ng'ama tin en ni ok gichik itgi ni mar king'iyo kaka cabinet no los nikech cabinet e sirikal kata mana kidhi e bunge sani senate gi national assembly ibiro nti giluongo ni standing committees kaso nitie miluongo ni sessional committees. Standing committees gin ariyo kende tiende gin committee matimo oversight and ne choni luongo ni CPAC sani luongo ni public accounts committee ma jogo ko monge sirikal bede timo oversight. Kaso nitie miluongo ni public investment committee ma en jogo ko ma bede nitie opposition kata ma jogo monge sirikal ma bede modong kar gi 21 te gin gigo ko ma menyore ga ngo gi cabinet molos gi sirikal. Omiyo cabinet no e sirikal wadhi bedo gi sessional committees 21
committee mag transport, committee mag mining, committee mag ICT gigi kite. Ineno kleo gima timore en ni ka iloso sirikandi mar cabinet tisekawo joma nigi mibadhi iketi nyiso ni gima ni wacho ni dhi gori gi mibadhi ok ing'iyo. Namba 2 ikawo sirikal tiketo jogo eko mosechamo Kenya ni endi maloyo ji duto te. Ineno ka kata mana treasury kama pesa te wuoke okawo mi juguna ng'ama nosetiyo e Central Bank mar Kenya igni taraganya. Ichaki neno ko kawo Moses Kuria gini okete ministry. Onge asla kanyo kata di kata chieta no sori maendi sirikand asla jogo eko mani piny. Asla yulwa jo wagi mobedi. Ki donge okawo jo mani oko. Nitiere jo mani gi rieko mang'eny ma oingo kata ma rieko kata ma politicians mogo nigo mobedo recycled gi eki mane oromo bedo e cabinet. Nikech ka isingo gimoro nyaka itim gimisingo. Wan kaka joka nyanam kwa singo gimoro kata manyoro na antiere dala wa Migori na miyo agent na mich nyaka dhok nikech gin jogo eko mana singo ne gimoro. Koro gik mane president osingo waneno ka osechako bedo ni ok otimgi nikech king'iyo map no endo en map mag jomo bedo recycled mong'e cases gi duto te Kenya ka. Omiyo mana achiel kuom ranyisi ni ok odhi chiko ite. To ber ni mantie ni jo Kenya nigi confidence ni wan gi numbers mag ji mang'eny e Azimio madhi konyogi gi ang'o gi gima daktari wacho ni wach mar opposition. Wamedie kamoro. Kamano. Ing'iyo kata jok moyiero go. Ng'amo represent youth be okine. To youth manyocho target kaka jo boda boda, mama mboga and so on. Onego ka wie ng'at ma youth kata a person manigi disability okaneno kacha. Koro ochako remo wa gi tich. Ochako miyo wa kama idhi goego nikech gik manowacho oklingana gi gik motimo. Osemna chako within less than 100 days manowacho. Omiyo wadwa chako monitor in the first 100 days otimango. To kleo bende kacha kamero kumoro kama matin. Ingeni onge gima otegno e Kenya ka malo katiba marwa. Katiba marwa en achiel kuom katiba ma jo piny to oseng'iye, jo America, jo Europe te oseng'iye, jo China te oseng'iye. Gin katiba ma gigomo kana mondo gikwal bathe moko mathindo thindo gi mede mag-gi. Nang'o kech katiba wa ng'iyo kaka jatine japiny. Tachiel kuom gima ne katiba dwaro miluongo ni the spirit and the letter of the constitution ne en ni mondo muwatem matek mondo mekiloso cabinet ministers magi tikawo jogo eko moko jo siasa mosiepeni. Nikech gimose ne biro ka nego Kenya en ni nitie gimoro ni chronism. Tiende ni en sirikal miloso go osiepe mumetho go e ba masa moro udhi uloso go pesa moro kamoro uduka go gimoro kamoro. Katiba wa nok dwa mondo tim gima kamano. Omiyo katiba wa nowacho ni kidhi loso ministries to avoid politicians iketo joma luongo ni experts jogo eko manigi lony e gigo eko ma iwacho ni maendi e ministries magwa. King'iyo ministries mobedo formed sani aparo ni almost 3/4 maggi gin politicians. Jomo bedo awarded nikech chronism. Mago ok joma ji tine piny ino ka ng'eny gi moko onge kata lony e line maggi. Ino ka ng'ato samoro lawyer to kawo dho miyo ndara mondo meni engineer loso. Ino ka ng'ato samoro okosomo kata weche mag pi to kawo miyo dho timo weche mag pi. Koro maendi dhi bedo the most ineffective government kaka koponi president ne okoywa wiye. Odhi bedo gi tich matek matamre gi nono. E tich mantiere mbele kanyo ka koro gichome tir. Nitiere jogo ma onego bed ni konyo ka jogoro mongiroregi. Ponono en gimoro miwacho ni waket josiasa maluku mondo piny ka wamany koro jogo man gi lony. Ponono chieng' mwabro neno ka ntiere yiero kata ka ogwel kata oyier jogo ma koro dhi bedo kacha kaka PS. Wanya yudo sura mopogore gi mano neno. Mokwongo okelo na shida. Kaka nyo yiero cabinet, president nyo kelo shida maduong'. Okao jo siasa emomiyo tije. Jo siasa nyo se yudo tije gi. Nyo gisebedo elected e parliament. Ma nyo gin gi tije ma gidhi timo. Ochako mayo golo gi kuonde go odhi oketo gi e cabinet. Tene no o create nafas mar by election. To gingi matin gin karibu dhana deka ng'wen.
aparo ni gin adek so far. Nikech kanyo mantiere gi Garissa town wadhi dhi kanyo bende Elgeyo Marakwet. Yes. Ka iwuok kanyo county ma Narok kanyo bende dhi yudo gimoro manyalo bedo ni timo. Yes, ang'o mano to kata mana speaker mar National Assembly Bungoma wadok yiero mano pesa ma jo Kenya ma podi gitigo. Ang'o mane chune ni nyako kaw mana jok ma nyose yier ma be nyose campaign motiyo gi resources magi ma nyose yudo tich ma koro gisebedo sworn in. What is the need mar kawo jogo? Ka Kenya nigi jomo somo kendo joma riek miwuoro mo nyalo kawo mondo okaw tijego. Koro kendo kelonwa shida madwaro pesa mar by election gima nende IEBC no kobedo prepared to do. Akiani IEBC nigi pesa bilano matimo by election, I don't know. Mar ariyo technocrats madondiko madokawo jogi nitie owejo ma experts education manyo kete ng'atoni mano ke educationist kendo gima lit ni ng'amanyo en an educationist manyo se perform very well. Professor Makoha iketo ng'at ma chal gi Makoha kata mohingo Makoha, not ng'at ma below him, ng'at manyo loyo by far. Penjo nada penjo uduto ina Mheshimiwa Christine Mbaga chal kod Edi ponono koro waloka ne kama ponono ini mane yudo gwelo no Edi ke isebedo senator ni koro idonjo ibed ja ten migao de ikawe koso de iwene ng'at moro man gi lony e sector muluoni kata ponono ukaw yoterie wacho ne ka en engineer ka en mag yor kata ok wen engineer otimgi de ikaw koso an doka kaw nikech an gi kita gi timbe na mong'ego. An nadonjo e siasa 2017 na chung senator ma Migori County nokayudo ng'eny ji nobiro monyi hana mera kodhi chung governor na kono gini governor pod aonge gi experience. 2018 kana wadhi e yiero matin miluongo ni by election na chaka dhi aringo go wadwa chila yako e dala ma Migori County kendo ji nonyi hana mera ikri dhi kawo governor 2022 na nyiso ni kanyo endo oke malony mara oketa gi sani tadwa ni mondo mi ambera tiegra mondo ang'i kaka gigi kitimo ok na pakora kata ni kura apakora mbele jopiny en ni tije mag sirikal gi eki okibiye ni mondo mi ilos mwandu moro. Tije mag sirikal ibire mondo itine jopiny mondo mi serve jopiny. Koro ing'iyo lony ni gi teko ni ma in go gi experience mane nyamera daktari wacho eming'iyo ni be idhi timo contribution to moloyo sami dhi chung gimoro ichung ka in gi lek mar timo service kanyo endo. An sani endi ka ng'iyo oganda mag joka nyanam kaachiel koda Kenya marwa onge kuno endo monego bed wasiro malo sirikal mag gwenge mane wacho cha maluongo ni devolution nikech kanyo endo ema mwandu chopo ne japiny gima jo economists kaka wan gini wacho ni money circulation pesa ringo makati mang'o karinge gwenge. Koro an contribution mara ma timo sani endi gi kuma antie sani en jiwo senate marwa mondo mi obed motegno to gi sirikal mag gwenge mondo oyud pesa mang'eny kendo tine jopiny marwa maber. Koro an do kakao anga duogo giri kanyo weche mag senator go girango ni ka nitiere od bura kacha mano mar senate kacha utimo tijni e yo machalo nade mondo rang ni bende urango tich ma governor timo kacha gi county mare county e od bura kanyo. Mheshimiwa ka koro nitiere Siaya kacha to koro wachni koro we kombi mar bedo jod bura ma Siaya koro bi ka ibede ten migao mar somo kale rang kanyo da kawo migao no mar pi de kawe koso de wacho ni oyo ka pode ada tiyo ne jo dako ni president mamia tich ni inyalo loka iketa kamoro maber koda nikech anafini an gi choice an kaka anja puonja ma train teacher bed education bera koda nikech asebet education higni omiyo kado miya education dakao to kokona ni dhi bed minister mar agriculture mano no kasomo ako nje jatelo donge nyalo loka imiya manyalo timo maber. At least onego yie ni mondo wawuo kode wa negotiate mondo miya gi maber koda mondo benda dia perform mondo be successful nikech kan successful e komno to end successful obende kaka president. Omiyo ana believe ni nitie dialogue, room for dialogue with the president kadwa mi teach. Ndalo moko e Kenya kae ng'ato no mi teach to no dagi. I can't remember, but no dagi. President no me teach to not or decline. I can not decline nikech no kuwinjre gi president ok nange no decline nikech tijino no feel no oromo kode ok nangeyo. But nitie room
for declining, nitie room for discussion, nitie room for dialogue. Omiyo na feel ga ni seche moko ng'ama miyi tich onego wuo kodi mondi. Openji ni to mane ma diher. Nikech king'iyo kata list ma joma nyocha supporte, ma bende nyocha konye gi weche mag economy. Nitie professor moro asomo ga kanyo iluongo ni David Ndi. He's a good economist. Dak nyokawe okete kata mana e kom mar treasury somewhere there. Nyinge nyo onge, ok nyo yudo tich, to ng'ani technocrats ng'enye Kenya ka. Nyoko tima research mare. Nyoko dwa mna reward usiepene. Nitie jomoko ma ok adwa luongo nying-gi. To ok onego bed kanyo. Ok onego bed kanyo nikech timbe magisetimo, accusations moseket kuomgi, rape manenda sewachoni moro osebedo timo gik mago, moko seneko, moko gin corrupt. Ere gimomiyo noko nyal bedo ga choice maber. Mamiye a good start nikech koko chako tich. Koko bedo president for the first 1 month. Donge sani madolo ochako nyiso jopiny no ng'ama ber. Oyier jo maber, mand jo chakwani weuru ng'ani oti. Ng'ana neno ko yiero ji maber. To chako marach ba yiero jo maricho. Jo manyinge gi richo, jo manyinge gi osekethore, jo makata ji ochayo. Nendo chopo kanyo nade. To choice to en go maber. Nitiere jok mathoth ma nyabedo gi paro ma opogore te kinde ni koro kan waduogo rango weche matimore e od bura ka irango kaka chike gi koro dhibedo ka iloso tigolo gi oko yiero mag jotend migepe opogore mano gwel gi duto nyaka gikal kuomu kaka jod bura kendo nyaka ugo gi kogno ka orango gi sani koro wadarango ni jaod bura ma Ugunja mano Pio Wandayi ne oloso odiochieng' manyoro gi mane owacho to gino mane owacho oterore nade gi paro ma mheshimiwa education niko kachal koda mheshimiwa Daktari Christine Mbaka wan godo e studio kinyi makawuono waranga ne ka wawinjo ote bende medo mana oronwa SMS lano podo yawe na 3-6 ineno waka ine kanye gi jok mage to kinyi makawuono wadhi somo ote ma ikani gi penjo ne jotelo mano go studio kawuono iorono mana ote sani live wantiere Facebook aja kachikoda YouTube ka iwuok e ot pono ndi penjo ni nyaneno wakanye yudwa kanye Facebook achal koda Facebook achalo YouTube mar Ramogi TV. Sana wawinjane gima ne Pio Wandayi owacho odiochieng' manyoro ka ne ntiere e od bura. In an economy that is crying for revival, it is shocking that the old administration has packed the proposed cabinet with some men and women who should be in jail for engaging in economic crimes and sabotage of the country. Most of the nominees suffer acute financial and ethical deficit, which the appointing authority is aware of, but chose to ignore in nominating them because it would appear in this administration ethics and accountability won't matter. As lawmakers, we shall accord fair hearings to all of the nominees. But they must know that there are a lot of questions about some of them, and we will be asking those questions relentlessly. The cabinet is in no way the face of Kenya. It shows clearly that the Old administration still wants to continue splitting the country into its supporters and those who are not its supporters. Healing is not in the Oda agenda, apparently. Kiwacho kanyo ni yo mar chango kata tok yiero gigo manotimore mondo oganda yud chuny moro makare onge agenda no mar duond bura mar UDA kata sirkal no mar Kenya Kwanza. Mago achiel kuom gigo ma Pio Wandayi oloso ka bende wacho ni jal makoro chiwo gwelo makamagi ne jotend migepe ung'eyo timbegi duto mantiere. En ang'o matimore marach manyalo miyo oganda machalo ma Pio Wandayi wacho moko bende kuom use wacho ukale gazet makawuono uneno e gazet ondiki kacha kendo kata ka wacho gi Ramogi TV ka ukawache mana e tielo mokwongo teni gino mabende nitie kata e gazet kacha uneno kacha jaod bura kata jal makoro gwel elemo wacho ne achiel kuom gigo migawono mar pur karango kacha Mithika Linturi nitiere machielo bende manigi bura mapodo make do manyaka sani mano Aisha Juma koro ket kacha kaka public service gigi duto jatend piny Kenya kiani buche gi nitie
koso isogi kacha kose sogi to kes makamagi biro rang bang'e. Shida mantiere Kenya ka ndi bana ne jaduong' wanda wacho en gimi luongo ni accountability. Tiende jomo ketie od bura be in gi ler kodgi gi wach be jara tiro kodgi. To ng'eny gi ka samoro presidency to koro power donje wiye ono nyalo bulldoze gik moko gima dho ngere luongo ni political expediency. Tiende ke koro ingi teko mar bede e komno endo koro inyalo weyo kata inyalo ignore weche go eko ma important manyalo konyo oganda. Mano miyo ko wasiko ko wacho chapter 6 to article 10 mar katiba marwa en gino endo mapok obedo implemented to the full nikech weche mag ratiro ni endi ema nyalo miyo pesa donjnwa e gwenge. Adwa miyi kuom ranyisi an kaka ng'ama tin ma kane pok adonje siasa an natimo tijno endo mar tiego jende kaachiel koda minewa loso ohala maggi. Sani endi kambi na miluongo ni Ongoza king'iyo osetimo tiegruok ne biashara mag small and medium enterprises 409 mose train. To kan watimo training gieki iyudo ka idhi kamoro miluongo ni Register of Companies kamoro i-register e kembe magwa ma Kenya ka endi ne small and medium enterprises. Iyudo ka ng'ato nie sirikal ok en youth, ok en miyo, ok en disability. To iye kanyo endo odho kawa IDs mang'eny ok jochonde mag disability ng'ama kia kata go ohala okaw mar miyo modagi momanose okaw kendo mar youth moro ma en go ng'ata achiel ne sirikal tengara kembe moko 10 to kembe 10 gi eki timo tenda gi government to tenda gi eki te dhi ne ng'ata achiel emno ka jomoko mantiere kata mana e cabinet ni endi giwacho ni radhi empower joma tindo tibodo ka ohala temi goyo Kenya ka gine igi yamino ko wacho ni wago kogno jogo eko ma kitgi kata timbe gi beyo ok wacho at face value ni samoro ni no nego ng'ato kata notimo gimo marach kaka red no wacho chande gino endo affect nyaka economic arrangement mag jowa e grassroots ka mamiyo ok nya achieve giko midwaro nikech ino ganda Uhuru Kenyatta no wacho ni tenda mag sirikal 30% mag tenda go eko te nyaka dhi ne joma tindo. Tido ka 30% no endo kembe mantiere e Register of Companies to nyiso ni nitiere kembe ma 30% mag joma tindo. Lakini the real owners jogo eko ma weg kembe go eko gin jogo eko ma bende nitie sirikal no endo ni kembe ma dhi 10 e wiye kanyo endo. Koro nyaka watim audit e gigo eko ma president wacho ni odwaro mondo dhi oket jomo kita gin jomo gogo wala koso gin jogo eko ma tiene japiny. Mane penjo manyaka wadho piny kama ne penjo maduong' mantiere kar kanyo e thuolo ni duto ka irango kaka chenro osebedo jogo ma ogwel jogo ma oyier un kaka jod bura koro wach nitiere karu kanyo mana kapok wadhi e yueyo wada mana winjo pacha mheshimiwa Christine Ombaka mondo konwa ni sani gik mage ma nitiere monyalo yudo kata sani kotendore koda jotelo gi ma wantiere go jotelo moyier mag migepe gi moyier gi mokong gidhi bire bunge gidhi miyo wa CVs mag-gi in advance wasomo wang'eyo ni somo chopo kanye isetiyo kanye mikel koda barupe mag moaka anti corruption and ethics mago duto ibo dwar ang'e ni gibokelo gi to wabende wang'e story mar jogi wasesomo gi e gazet waseneno cases kaluwogi to moko rem poko chopo kumonego gichopie mago duto wadhi penjo to gidhi dwokowa kaka gidhi dwokowa e kaka gidhi yudo tije kata ok gidhi yudi wan kaka jok ma ok support jok moyiergo wadhi penjo gi penjo mwatamre mwawach ni ok inyal yudo tiji nikech kama koro gik moko duto dhi bedo gi wajumbe idhi go ombulu ni ukawo jogi koso kukawo kose ugolo ng'ata achiel to uweyo jomodong' 21 omiyo bunge ema dhi make that decision mondo watim vetting mondo eka watim recommendation waterne jatelo maduong' dhi accept gigo ma wamiye seche moko nyalo tamre obende we don't know the situation kaka gini dhi wuok but an gima ng'eyo ni role ma jo bunge dhi play is to do the vetting to gi recommend jogo mabeyo gi jomok beyo
kamano ka unu mana kata mar chwalo kusegoyo kogno to urango ni ng'ama nigi oteku mar bedo jatend migao e migepe mopogore opogore wantiere kodi kanya kwar moga jwang' ote magi medo mana donjo wakao ywe masani kwa duogo dakika boro sekalo bang' sang'wen mar okinyi ka waduogo wasomo ote meki penjo maingo orgi mana sani nyinga Cleophas Oloch machenro mar mbako romo wantiere kako daktari mano Christine Mbaka kabende warango kama chele kaunti ma Migori wantiere kod mheshimiwa Edio Kech mano senator kaunti ma Migori kikidhi mabori keti manera Ramogi TV. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok maggi makare pile ka pile. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instances, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Never in my lessons did I learn the art of bribe taking. Ilifika mahali raia, let me use that word, walikuwa wanatuogopa, so ungepata mwanaume anako. But we thank God. Polisi ni kazi kama nyingine. Bora ukuwe na discipline and you just do whatever you're told to do. Nikiwa job niko job. Ni tu mtu unajipanga na discipline yenye unaweka home na pia kwa work. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Be ing'eyo ni kong'o kawo dakika 6 kende mondo chak loko bwongo. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikila, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Ni kwa Ramogi. Mahilo mwende Ramogi na itwakilo ni manangolo. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Lungani Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Lungani Ninja the entertainer. Wawacho nango baba. Kiete manaka. Twende kazi. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today.
Ramogi Jwang kendo waduogo kae ote medo mana donjo kendo ote ma medo donjo kanya Ramogi Jwang wantiere mana kodu achiel kachiel ka moko bende wada mana somo ka wayudo thuolo bende mag rango gi angwa timo kamano to motelo ne mana somo mana ote achiel mantiere kae mor kod jatich ruoth Reverend Samuel Ojiayo wacho ni appointment mag CS owacho ni en let down ne Oganda owacho ni osira ahinya gino ma Dr. Christine Ombaka owacho ni mano education docket was not assigned the right person kako wacho kanyo ni Dr. Ombaka and other technocrats mantiere kar kanyo owacho ni Kenya onego bedni mantiere Kenya onego bedni kao kombe machalo kamano owacho ni Professor Kithure Kindiki nyalo bedo ni ne omi lemo makamano kaluwore ni nen mich kowuok kuom jatend piny Kenya otieko kanyo ni I rest my case mane kaka nitiere kanyo paro machal kamano be gin paro moko ma wasebedo kanyo kawarango te thuolo ni duto wach mar goyo kogno jotelo gi duto penjo moro nitiere ka mabende ang' wayudo thuolo mana marange entiere Facebook mara Ramogi TV to mana kayude sani Lucia De Santos owacho ka no yawre Cleophas awinjo twak maber ka nitiere Dandora penjo na maduong' en ni CS ma oyier kod jatend piny Dr. William Ruto mantiere e od bura kendo nigi do sani we warangiane ni ote makamago gin mage kae to ang'wa dhi nyime kotwak mantiere mang'o mulou ang' utemo mana duoko gi kang' waduogo to sani we wayudgie kama gintiere kar kae ka sani koro wachako achiel kachiel kod ote ma osebedo kanyo kadonjo Lucia De Santos mane mana somo kanyo winjo twak yo makare ken Dandora penjo maduong' en ni CS moyier gi jatend piny Dr. William Ruto man gi bura e duond ot mano doho mapachoka buche gi biro wit oko kosi bo timgi e yo machalo nade Edi wadhi kodgi te kosang wasomo gi mana mos ka oduoko gi mana ka wan kodgi kanyo ka mano mokwongo matieko tada winjo pach jotelo mantiere go kae bende kata wadoke penjo mar ariyo ote mantiere kar kacha Lucia De Santos mano penjo ma en go kanyo ote mar ariyo machielo mantiere ang' wayude ane kanyo bende mantiere Sam Jakom twak mitadua twak maonge ichwan owacho ni an gi makwayo senators makaluo ni mondo ket governors magwa e wi kokgi kasto wach mar wuok oko e bunge samego e ombulu be en gimoro makare aka openjo ariyo gimondi ang' waduogo mondo mi wayud ote mamoko manitiere jogo mosero gi kanyo mar Sam Jakom wuok oko e od bura kachiel koda mokwongo mar Lucia De Santos chawon ne waseduoko kata kamano Edi anyachako kodi kata winj pacha Mheshimiwa Dr. Christine Ombaka kotenore kod wuok oko e od bura kata weche ma kawuono jo Kenya Kwanza mantiere kaunti ma Nairobi nowacho ni gidhi wuok oko kendo ok kura midhigo ok ombulu midhigo e assembly ang' wawinjo wuok oko ni wakanye to inyalo konye machalo nade ka une twak kacha oru mondo dhi tim tiju achako kodi wach mar do to ichak miya pache machalo ni erokamano gigo mokwongo amoso nyaminwa Lucia Dandora kanyo endo kachiel kod wadwa Sam Lucia openjo manyadhi ahinya mar jogo eko manigi cases kata buche od do mokwongo kada be ni president ng'ama luwo katiba mana kana wacho cha they'll make sure ni jogo kamago eko katiba ok oyie ne yiero jogo eko manyiso ni president ochako marach gi keuka weche mag katiba koro mano e gima duong' kanyo to gima duong' bende wawacho ni owadwa Cleophas king'iyo katiba marwa ne oloso gimiluongo ni independent institutions magwa kik bed ni presidency affect legislature to legislature bende ni dwaro mondo affect weche mag doho to waneno ka kiwan kaka jo-Azimio waneno ka weche mag thagoro ketho weche mag ute doho go eko osebede kaluwore kaka nchien kaka bura nito ng'adi dini mantie ni ok oda ywagore nikech jonyadhi ok waywagre lakini adiri mantie ni terms mane ong'ad go bura maduong' mar presidency neno ka en terms no endo machalo gi mane executive no interfere gi weche mag doho nikech kane chief justice marwa ne somo cases notiyo gi gima luongo ni non-judicial language notiyo gi language machalo gima nokondiko burano kende ng'ato mane ondikone koro gima thago weche mag buche mantie doho en ni bin dipo ni executive kata presidency interfere gi independence mag
institutions ma are independent e katiba. Koro mano e gima yothago maduong', to gima da nyiso Lucia ne en niya, teko ma president nigo en donated teko, in imiye teko no endo. Kuma watemo kaka representative magu motamowa ni ok gichik itgi, to wan gi teko ma duoko ne japiny teko moduogi kata mong'any e wechego eko mok ni kare. Omiyo ber ka japiny ng'e ni pod en man gi teko ni endi ok en president. Kuom Sam Jakom, abro wuoyo mang'eny e weche mag Senate kaka watiyo e making sure ni governors mag otiyo gi pesa, nikech pinyo ne pinyo manyadhi ni maran gi pacha kaka wuodri jo Kanyanam. En ni sani endi ginendo mogo e lweto maduong' manyak watigo maber ma pesa kik ndong' oko. En pesa go eko madhi e counties magwa. Mondo mwatem mondo mi jogo oti gi pesa go eko maber. Koro mana ang na wuoye kwatieko. To gima duong' mopenjo kanyo en wach mar ng'anyo. Maparo ni ava ni an mapungo ng'anyo agolo ji kada watimo yiero mar speaker kada watimo yiero mar speaker ka senators wana mnapungo ng'anyo kowuok oko. Samoro nitie teko ma katiba omiyo ma ka wang'anyo yo makare ma jowa moko oko mbalore kaka ne jowa moko abich moko auchiel moko nombalore modoko go kura ne speaker Kingi king'anyo wake no ng'anyo chande nitie gima katiba kada standing orders mag bunge wacho ni ya the house becomes suspended. Ka otobedo suspended to miyo wa yot madok kendo kitiyo gi sheria mag katiba ma yudo joyo ko maber. Ko samoro ng'anyo no endo en excuse magwa bunge magwa mondo giyud kipengele moro mar katiba manyalo konyo gi mondo gi correct go ang'owa weche maricho madhi e bunge. Koro kendo ng'anyo oyaye en ng'anyo no endo manyalo konyo kumoro ki standing orders mag bunge ka achiel koda vipengele mantie katiba mondo mi excuse mar timo ginendo yo makare mondo chul jogi eki gitim gigo makare. Kuom ranyisi sani endi king'iyo president marwa kobire bunge to nopo ni jege ng'anyo mano to pok awinjo ke jotendo pok onyisowa samo gibo nyisowa to ka opo ni ne gi ng'anyo to iluongo ni adundo mar Kenya gwecho e yono endo manyiso ni onge confidence of the people mago gik manyalo lead to other things mamiyo obedo ng'ama effective kwa chune motiyo kaka japiny dwaro. Koro sani kada king'iyo mana kada kaning'iyo kana yiero timore Kacheliba Kakamega kuonde duto te ineno ka ji celebrate kabisa kane win nitie. To mar president barwa ni endi tiro kano yombo ji ng'icha ji okuya sani Orlando jomol lungo ni ministers gieki to piny ng'icha piny okuya. Koro nitie samonya bedo gi power e lweti lakini adundo mar piny to wacho nang'o adundo ma piny gwecho nang'o ogwecho ni be ji nigi confidence kodi mano gima nyaka ing'e politically nikech ginendo nyalo bedo makel problem in the future. Chimage kanyo nikech kata ntiere weche mathoth mabiro iwacho ni kata ka ugoyo mbaka e od bura kata en od bura ji nyaka wuo. Daktari, ng'anyo ni akanye to ng'anyo ni kuse ng'anyo jogo ng'ama loso chike gi une moru kata mondo dhi los chike gi. No kamano mokwongo a support gik ma Edi wacho nikech bende gin kaka ba pare ji ng'anyo e bunge nikech nitie gimomiyo mokwongo seche moko kuwuoyo ai tigoyo mbulu e case mondo ji oyud kaka yomi iluwo nikech igoyo mbulu tiyudo ka ji ng'anyo nikech seche moko speaker ok en fair odwa ng'ado bura e yo marach kendo odwa ng'ado bura kodok konchiel to jomowe moko dok korgi igi wang' to gi ng'anyo mano nyalo ga wuok. Mar ariyo nitie jomoko mabe pondo wuoka kigin nikech nende osesingre gi ng'ato oko kucha man gi teko ni mondo dhi ogo mbulu to kochopo to yudo ka ot liet to konyal go mbulu kaka ne giwinjore koro dwa hepo oringo dhi echo owuok okobi seche moko bare okobi nikech odwa miss kikang'o bed incriminated nendo go mbulu maybe ng'ato wuoyo kode magiwinjore go ni in kara ang' idhi go no to karo yudo ka party mare dhi go yes koro en kende modhi go no koro wacho ni kara kika betray party mara wawuoga ringa ponde aka. Koro nitie cases ma individual based to nitie moko ma party based ma party emo decide ni dhi ung'any party this side go uru no kata go uru yes depending on the interest of the party. Kamano. Penjo moro penj kanyo mar Mama Lucia
penjone ni jog man gi cases gi idhi wit cases go kose an kaka ng'eye kaka ng'at ma bendo kena lawyer ang'eyo ni ka case omaki to nyaka tikodi nyaka idhi e case ni mu nyaka rum nyaka idhi through the process mar case ni nyaka idhi e court nyaka iyal case ni ai loyo kata iloyi titwei kona nang'eyo ni jogi kaka case no makogi kaka no pangi gi jo court ni ng'ane chiema hama appear mondo idhi duok penjo e court kel witnesses ni tim kama ageno ni process mar court mar joma nyocho ketho to nyo mitijegi bo dhi mbele gima the fact ni nyo omigi tije mano ok dhi stop anything mano konyiso ni in innocent pod in guilty kata president omi tich kata okomi tich pod in innocent pod in guilty although Kenya wacho ni you are innocent until proved guilty to jogi nyocho secha moko sechako appear e court omio to me onego bed ni gi through the process mar court case chen ka gi loyo to gidhi mbele gi tijegi mana kama ko gi loyo otwegi atweya bane kaka gintiere mane gum bende wantiere gi bede sirkal mopogore gin kacha dek ere kaka itiyo kod kumoro achiel kasa ne wacho ni mano mar executive kata mano moting'o jatend piny jalupne kod jotend migepe tiyo machiegni ahinya kod doho ma pacho ka ere kaka okonyo oganda adier koso ok okony mano bende ang'o dogo mondo winja ne pachu kasa nyako Ramogi jogi nyalo gonwa simu wantiere kae koda jood bura kae rango gi ka giduto wantiere kod senator ma Migori Eddie Okech ote pod medo mana donjo kae meku kaachiel koda jaod bura e county ma Siaya wantiere kae koda mheshimiwa Daktari Christine Ombaka ka wantiere ko kae mano mandrep ma Siaya simu koro wayawo sani chak goyonwa mana simu sani tikono mana ni yudo wa e yo machalo nade to de nang'o madier ni jod bura koro ka giwinjo twak mar jatend piny odiochieng' ma kawuono gik mage ma in bende nigi geno ni gidhi bedo ka gilose SMS line ma bende pod oyawe na 3 ka simu namba mane TV ni kanyo koro ng'ang'ia sani namba man kanyo en 011 095 go simu sani to ka wayudi wamako simbi kae to ka in gi penjo kuom mheshimiwa Daktari Ombaka iwacho mana ni penjo ni ichomo go kanye to wawinji kae to bende wayudo mathoth nitiere ote mamoko mapodi wadwaro rango ni nyaka sani gin gik mage manitiere mana nyaka sani nyako Ramogi jwang' SMS line wawacho ni wayawo kendo nyaka sani wantiere koduka ote mawuoro wasomogi kendo wayudo mana duoko e yo moro makare kamachielo kanyo wan gi Evans Otieno kawuok Rongo Migori County wacho ni nyis MPs mawuok Kaluo ni kik gibed andhoke gisika gikawo pach baba ene rwadhwa mane ote mare mantiere karakacha ote pod nitiere karakae kamachielo kapok adhi mbele gi ote warangane moko matimore e od bura no mar National Assembly jofwambo magwa nitiere kanyo Walter Nyambaga nitiere oko kanyo bende kotemo mana luwo ni gik mage madhi nyime mano e county ma Nairobi kae kama jod bura mathoth dhi bedo kalose odiochieng' ma kawuono kata ka ok gilosi jatend piny Kenya dhi bedo kanyo karango ni weche matimore e od bura to gin mage mago kama gintiere karkacha wayud ote mamoko maponi nitiere kapok arango mag SMS warangane mago mantiere Facebook mondo mi wakoni mathoth kuom gigo bende mag jonenowa chwalo kaachiel koda penjo magintiere go ne jotelo mantiere go e studio okinyi ma kawuono. Isaac Juma ma Isaac nyakwar opap wacho ni oneno live ka ntiere Migori muoki wacha dier makende erokamano ahinya Isaac Juma kamachielo Mesha Kudhiambo Daktari Honorable Christine en mama mapache ler kabisa mama tiyo nyaka noyier Siaya County wacho ni mano inda kech erokamano ahinya Elisha Odhiambo wuoda Semo Nyagoko wacho ni en hawi marach ni od bura dhi puodho joma nyocha oyier kaka jotend migepe mago bende nitiere kar kanyo ka SMS line wa bende pod wayawo mogik wanyalo yudo kanyo ni en mane nyaka sani SMS line wa wayawo wacho kanyo ni Edi Muokratego mosna wacho ni Mora Sidang kaka olero wechego wacho ni Muhuru tuko ndani ya Ramogi TV mano Josephat embe odhi nyime ka wacho ni mano Christopher mawuok Siaya wacho ni twak mit wawinjo mos gi mama na Jane Nyagem wacho ni Jane Kaudha
mane ote mantiere kar kanyo. Kamachielo Ramogi TV an nyawara olweny owacho ni entiere seme lunga, owacho ni anto amedo mana puonjora ni upinzani ni nigi wekgi, owacho ni giwek go korgi ni gin kod kwan mamalo, to kochopo e kura to onge gino manitiere. Mane ote mantiere ka achiel kachiel wadhi ane nyaka e od bura mano mapacho kae, gigo matimore kacha. Ang' watudre kod jafwambo marwa mano Walter Nyambaga ka entiere e od bura kacha mondo mi okonwa ni gik mage matimore nyaka sani, jotelo mage mosechopo boneno gi kacha, mage monyalo bagona utwak moro matin ka entiere e od bura kacha. To sani watere achiel kachiel nyaka e od bura mapacho kae. Walter Nyambaga, inyalo mana miyowa chenro ma kawuono dhi chalo nade, igeno ni ang'o madhi timore kawuono e od bura? Walter. Cleophas oyawre kendo awinje yono mopugno ahinya. Abiro ni kachiel mana kaka iselieko ni en od bura mamalo ka bet ka nyago dichi ma kawuono ni endi. Welo mopogore opogore mamoko nosebiro ka moko pok nobiro, moko nosebiro e kidienje mopogore, kawuono ginyalo chopo e kidieny machielo. Wageno ni jatend piny moluor kata mano ma bende osechamo muma kendo chako dhi nyime kod chwalo tije mare, William Ruto biro chopo kaendi kaka chik dwaro. Biro bedo twakne mokwongo mar chiwo chal mar piny Kenya, ahinya to keto ayanga od bura mar 13 mondo mi koro dhi e nyime nyaka chop seche giendi. Moko kuom jo od bura mosemolo kaendi moro bang' moro, ka bende nyaka chop seche gi ikruok maka kod kacha dhi nyime. Jotend migepe pok waneno ka, mak mana ni nyaka chop seche giendi nitiere bad migepe mag arita kwe mopogore opogore ma nyaka chop seche gi osebedo komolo kaendi. Arita oredi malich mokalo, kendo aneno ka jolweny ger pino maraturu tutu nyaka chop seche gi gise mana timo ikruok mar bedo kod gimiluongo ni parade makende ma igeno ni jatend piny mano William Ruto biro chopo ka mondo mi en bendo ogoe kogno. Ma dhi bedo go kogno parade mar jolweny mar ariyo odiochieng' mokwongo. Inyalo paro ni notimo maket kod mano no kane ntiere gwenge mago mabom maduong' ma Nairobi ke alap mar tuke ma Kasarani. Odiochieng' ma kawuono ni geno ni William Ruto biro chwo wang'e parade maket kod mane bang'e to obiro sudo kachiel ma ochop e od bura kanyo ka koro tene kod speaker masani Moses Masika Wetangula, ma bende gibiro thorore godo e od bura mayono mamuol. Ka bende bath gi kanyo biro bedo kod Amason Kingi, ma bende en speaker mar od bura mar mar Senate. Ibiro geno ni tok mano chenro makende mar twak kendo chiwo losone kotende kod weche mag od bura kachiel kod chal mar piny Kenya biro dhi nyime. Ibiro paro ni bende William Ruto e koro jatend piny ma biro bedo ni biro loso kod od bura mar 13 e telo mokwongo, ma biro chiwo thuolo ne jo od bura kata bende od bura mar 13 ma kore dhi yawa yanga. Ibiro geno ni Moses Kuria ma bende migosi Moses Masika Wetangula ma bende oseyiedhi kaka jatatwa kata seneta biro bedo ko otene. Ber king'eyo ni od bura ni kod kanyo no motengi ma jatend piny biro betie e kinde ka kinde. Oseneno ka jatend piny motelo ne maendi Uhuru Kenyatta ma nyaka chop seche gi osidhi yweyo nota chenro makendo kod mane telo mokwongo kendo noyawo od bura mar 12 ma nochiwo thuolo mar od bura mondo mi odhi nyime kaka chik dwaro. Mak mana ni ne wachwo wang'wa, kinyalo paro ni ne nitiere moko kiluongo ni paro mopogore opogore kachiel kod timbe mane dhi nyime kalure kod lwasi mane nitiere kinde no. Inyalo paro chien kanyo ni firimbi ne gore nyowuoyo kalure kod ng'ut diny mar firimbi mane miyo koko wuok, mane kalure kod kit kaka lwasi ne chale kinde no. Bende wabiro rito neno ni to wang'ni onyalo chalo nade. Inyalo rwake kod mor kod ilo kachiel kod gotielo, nikech od bura ka bet ka seche moko pama oyaye ok nyal beti kalure kod lai magi tiere go mar loso chike. Ka bende kinde ni endi igeno ni moko kuom weche ma jatend piny nyalo dhi lose matut obiro keto ayanga kendo biro miyo thuolo jo od bura mondo mi odoi weche ma seche moko mulo chal mar piny Kenya gi seche gendi. Cleophas adir makar kende en nyaka chop seche ni igeno ni jatend piny nyalo chopo kaendi seche mag saa 7 kanyo endo mondo mi koro chiw thuolo mar rango moko kuom chenro maketo kod mane ber ni en wendo maduong' odiochieng' ma kawuono ni endi. Koro loso kachiel kod chiwo twak makende biro miyo jo od bura mowuok kuonde opogore opogore mag kuonde chung' ute buchgi kachiel kod Senate tinde gibiro kanyakla ma dho kisungu luongo ni bicameral parliament, kelo gi kanyakla mondo mi koro kitwak maketo kod mane odhi nyime nyaka chop seche gi kata kopo ni bawang'i
nitiere moko kuma peyni matudo od bura mamalo kaendi kachiel kod dier boma nyaka chop seche gendo dinigi kalore ni arita makakoro bet kapek malich mokalo koro wan manatiere ka mar bende bilo wach gi moko kuom jo od bura mondo mi wapenjgi ni to ng'ono ma bende gin owuon gitemo rito winjo kowuok kuom jatend piny. Inyalo paro kanyo ni moko kuom singo manoket kod jatend piny inyalo mana tuomo motendre kod ngima mag oganda kalore kod laino mar gibiro luwo kaka piny owacho mar Kenya Kwanza kanyo mabende nyalo mulo ngima mag oganda motendre kod weche mag tije ni ojende ng'iyo kaka chochni kata rach mar ochumi ma pacho kaendi kibende nyalo paro ni loso ne mano mokwongo ne ochiwo thuolo makende mar sudo moko kuom dhowedhe mag mwandu. Koro wabiro mana ng'iyo ni to kit twak modhi loso godo odiochieng' ma kawuono ni endi be en kit twak moro mokelo kanyakla loso gino mabende seche moko nyalo mulo weche mag kata mana tok koseloso weche modhi mulo ngima oganda kachiel kod rango lai mabende inyal kongo godo rach mar ochumi kata bende dhi motelo ne mano motende kod weche mag chike bende od bura ni nyalo biro yudo thuolo koro nyadichiel kendo mar goyo kogno moko kuom jotend migepe manyowal tok bende yudo thuolo mar loso kamiti mopogore opogore ahinya mabiro tayo od bura ni endi. Koro Cleophas bet ka seche moko wabiro mana dhi nyime kod go kambi ka mondo mi wayud mathoth ma otende kod chenro makawuono to bet king'eyo ni chenro makawuono ni endi en chenro makoro wenge duto ng'iyo ni to kit loso ne mokwongo dhi chalo nade seche moko kier moko nyalo betie koso bet king'eyo ni kata mana jalupne Rigathi Gachagua bende mi thuolo mar chopo kaluwore gi kit kaka dwaro makende mar tiyo kanyakla kendo bende yawo od bura ni endi otende peno ni kod penjo Cleophas in thuolo mar diro mondo an bende koro alwar godo. Erokamano ahinya Walter. Koro kapok aweyi mondo idhi nitie gik moko ma iler ne oganda chenro ma kawuono no kang' nya chopo kanyo oganda nyalo penjore ni apeyni go to gin mage mondo mi gichop kacha nikech sane ka warango jogo matiyo gi apayo mar Uhuru Highway nyalo pende gida donjo bath Holy Family Basilica kacha ging'ad kanye ka gidonjo gida chopo KICC gichomo Kencom kata giluoro kuma chalo nade apeyni chalo nade chenro odiochieng' ma kawuono ma jatend piny Kenya William Ruto geno dhi chopo kar kacha mage ma olor mage ma owe thuolo ma oganda nyalo bedo kacha kakale to chenro no hie nyalo chako kar sadi kama nyaka sani kimong'eyo en mana ni nyaka saa 8:30 ema nyalo bedo kochako to motelo ne mano apeyni go chalo nade arita kwe ni konwa kanyo ni gintiere apeyni mage ma giloro to mage ma giweyo achiel kuma par kata par ewi apar en ya peyni duto manyalo tudi gi od bura ma pacho kaendi tiere ni kiluwa peyni ahinya mano manyalo miyo ikal machiegni kod od bura ma pacho ka thotinda kata kawuono ni yono makende mondo mi ibed mabor gi apeyni maket kod marano mano ma donjo kata luwo gimiluongo ni Arambe Annex mano ma bende seche moko wuok Continental to kod mano ma bende tudo apaya maduong' ma Uhuru Highway kachiel kod mano ma bende seche moko nyalo thinyore kodi KICC Kenyatta International Intervention Conference Center ma bende mana machiegni kod od bura ma pacho kaendi gina apeyni mamoko seche moko tudo od bura maduong' ma pacho kaendi gina peyni ma nyaka chop seche gendi dhano ok oyienegi chope ahoya nikech nyaka chop seche gendi apaya mano mantiere bath kata mano motende kod od bura ma pacho kaendi gi seche gendi jolweny koro chalo kagima koro loso gimiluongo ni parade ma jatend piny biro go e kogno osekel ka gimiluongo ni atalne moro madundo kamaendi ma obiro chung'e mondo mi orange chenro maket kod mane bende korigeno ni nyalo gweng'wech e kinde duto ma bende chakore e seche mag 8:30 mana kana silikoni motelo to ber king'eyo ni jatend piny biro chopo kaendi makmana ni nitiere moko kuom matokni momiluor kaachiel kod arita ma bende nyaka chop seche yoredi malich mokalo mano osechopo ka mana mar chiwo lwasi kendo malong'o mar neno ni weche duto odhi okare mitalo kata chochni to pok ne wagoye wang'wa nyaka 2 okinyi nyaka chop sechegi Cleophas Oloch. Agoni erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom report maler kamano kendo ang' waweyi mondo imed manyo
maling gigo mantiere kanyo ka iluwo chenro no kendo ka iluwo twak madhi bedo kanyo achiel kachiel agoni erokamano Koromogi jwang' ang' wabedo kodi achiel kachiel mane Ramogi TV ka nimar nwasingo mar bedo wang'i koda iti wadhi kelo weche gi duto achiel kachiel kaka gitimore koro ikete mane Ramogi TV weche gi kang' tuch to wan kodgi kendo wakelo gi mana achiel kachiel mana kaka bende ne wayudo gi mana e Ramogi TV kar kae jofwambo wa oko kanyo bende kamodo thuolo mar koni iro sani ne apeni moluoro kanyo od burano olorgi mondo mi ka mheshimiwa Eddie Oketch owuok ka kiko kwame ndara kacha okala kanyo kaka Nyambago wacho ni othurre e od bura kacha rangach odonje mheshimiwa Christine Mbaga bende kowuok ka odoja kacha to githurre mane rangach mantiere od bura kacha mondo mi giwuogi kendo gidonji gidhi nyime kod twak gigo duto mantiere kar ka kane pok wadhi achiel kachiel e od bura kacha nitiere penjo mane joneno mag Ramogi TV openjo mara sam jakom ne maseduoko kacha ka koro kama chielo mane bende koro antie mago mag puoch gi pak mane nitiere kar kanyo to sani hawi maber bende mikwayo ne jogo wacho ni jogo manoyiere migepe mopogore opogore dhi bedo kacha thuolo ma ni koro idhi puodhgi ka itieko mago duto gin jok mage mantiere e kar kanyo sani koro nitiere ote moko madani akale kendo mondo kama yudo thuolo machielo umed duoko gi kachiel kod mago bende man winjo kawuok kuom joneno mag Ramogi TV nitiere kanyo ote mano SMS line wa moyaw 2360 ka simu bende medo mana gochonwa ka wayudo gi tikonwa mana nyaka sani gik mage manitiere SMS line wa 2360 ote moro tikawacho ni Oloch mosna jotelo amor gi chamo muma madhi mbele kaunti ma Nairobi Robert kawuok Siaya erokamana ya chenro bende dhi nyime wakelo gi weche manyien mago mag migago kama chielo Eddie wacho kanyo ni Eddie noyieri chon e platform mar youth wacho ni bende ing'eyo ni youth fund onge since 2018 to bende inyalo chwalo mondo oduoke ma Charles mantiere Uriri sub county kare ote mar Charles ne ang'e duoke ane kanyo oyudo kanyo SMS line an wuod Rem Odada wacho kanyo ni kawuok Nyakach wacho ni penjo na en ni bende jood bura nigi teko mar we puodho jotend migepe kanyo bende unyalo bedo gi teko koso openjo kanyo ni bende untiere gi teko mar weyo puodho jotend migepe gi wacho ni ka ponono kata yore mano wacho mang'anyo ka ponono ng'anyo un gi thuolo mane e gigo duto mheshimiwa Christine Mbaga anga duogi iri mondo ikonwa kaje thuolo mokalo kane sirkal mokalo ka nitimo gi yo machalo nade mano ang'i mage kanyo kokonyo osekonwa kanyo en wuod Rem Odada e yor simu kae wan gi Janet mawuok Migori Jared kawuok Migori e yor simu alo Jared ka in Migori sani chenro en mar mbako romo ote mari ne jod bura ka odiche ma kawuono twak mar jatend piny dhi bedo en mane aya ng'ado simu lor wuoyo gi seneta margi mantiere ka Educate kata kamano go simu kendo ka igo simu ka to watudre kodi achiel kachiel ka wantiere kar kae SMS line pod wantiere go kar kae an Meshaka Shata ka ni Dubai Ramogi TV mora matek erokamano ahinya Wodrem mar puodho jotelo migepe ka ang'a penji mana ka watieko somo ote moko mantiere kar kae nitie ote mowuok Mabika kata kodoko ni okwalose wi governors mopogore nitiere ote ka elo Ramogi TV konwa honorable Gladys Wanga okelnwa pi Homabay town kod North Karachuonyo jowa nyiewo pi 20 liters 30 bob wadhi ane Migori kanyo podi Erika in Migori oyawre ma iwuoyo gi David Orwa oyawre kendo machiegni ma chenro mar mbako romo nyaka sani DR ne jatend piny Kenya William Ruto olose wi gik machalo nade kaka ono dhi loso kod mheshimiwa mari mantiere studio kae Eddie Oketch kod daktari Christine Mbaga mokwongo ne Eddie Oketch erokamano studio kawuono koro apenjo kama an gi penjo president nowacho ni obiro ng'iyo gik moko kaka bottom up koro bottom up ni en kaka gimoro chandowa kaka an ng'ama driver ne adrop school ka ok ayudo certificate koro to aseriembo more than 10 years koro ka sani waneno gik moko ka challenges ka wadhi manyo waoro application tikonowa ni idwaro
certificate mar school ni to koro okong'eyo ni to samo drop school to ikoni ni nyaka idhi e technical moro manyalo konyo ngimani. Koro kanje kuma chanda apenjo mheshimiwa Edi ni ginyalo konyowa nang'o nikech president owacho ni bottom up nyaka koro ng'i to wan joma ni bottom. Koro kanye mapenjo ni to nikech en gima ni e Kenya mangima ok en gimoro matimore Migori County kende. Koro kodhi e od bura obiro konyowa nang'o e choro chenro mag ng'iyo mago nikech iyudo ka samoro nadrop school aonge certificate to kadadhi e training to na perform well iyudo ka tiyo samoro ng'ato ndiki jatelo mar onego otigo kata mana e serikal kono. Koro mane gilo dhiero wani to samidhi apply tikoni ni ionge certificate. Koro certificate ok ong'e ni to bende nyalo konyo nang'o nikech samidhi perform well iyudo gimoko good conduct in godo disability permit mago imiyi. Koro kuma felo wa en mana mana. Erokamano ahinya. David kani Migori, ote ni ochopo kendo Senator Educate dhiro thuolo mar duoki mango wasaido simu machielo ka wantiere Ndhiwa, kaunti Homa Bay. George kane Ndhiwa, oyaure nyaka sani no Ramogi TV, ma en mbako romo. Ote mari nyalo bedo mane, kwayo mari ni jatend piny nyalo bedo mane, okinyi maka uono ka yeno duche maka uono dhi bedo kacha kotwa kod jod bura. George. Erokamano Cleopat. Amora ahinya gi Ramogi TV kendo osebedo kokonyo wa maduong' sana. Wane ni maler to kwayo mara. Sani koro counties wagie mwageno kuomgi. Kendo koro kaka senator ni kanyo ma Migori. Kwayo mana ni ka gidhi od bura to gichung' motegno. Nikech jopiny te ng'iyo gi sani gin e wenge wa koro gik manyalo konyowa machalo weche mag dongruok mag counties. Akwayo mana ni mondo gijiw motegno mondo koro ka Nyasaye oyie to ane ber mane devolution okelo. Ka ok kamano to amor gi Ramogi kendo Nyasaye omed gwedhou. Erokamano ahinya mano George ka ntiere Ndhiwa kendo erokamano kuom gonwa simu e Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Gigi duto ntiere kar ka. Kendo simbe mamoko ponono ka wang' wayudo ang' wamakogi kendo mondo mi wadhi nyime kod twak mantiere kar ka. Ntiere simbe modonjo ka. Magi moko maliet ma wayudo sani. Wapenjo mokwongo ka waduogo mana irgi. Nitiere penjo mano penji kanyo kowuok ka e gwenge go Maseme mano wapenjo kanyo niere kaka thuolo ma jotend un kaka jod bura un gi thuolo mar weyo puodho jotend migepe gi kosoyo. Mano penjo mana chwalo iri Secretary Christine Mos. Wasega e bunge kaka iseneno kata before. Yose ka ko gimor gi gima timre e bunge kanyo kata kaka ji wuoyo kendo kaka ing'ado weche gi speaker kata kigombulu ji mang'eny mose walk out matiene ni gikuno magi wuok magi weyo ma jomodong' to dhi mbele gi goyo mbulu. Mano en gima timrega. Inyalo wuok mana kaka asepimo chon cha. Unyalo wuok kaka group mobedo affected gi gima iyalo e bunge kanyo. Inyalo neno kata jogo man gi ng'ol igi owang' gi gimoro kanyo mugi walk out. Inyalo neno kata jo party moro bendo neno ka party margi ideas margi jogi ok respect kendo jogi ok dwa wito oko ginyalo walk out. Koro walking out o depend ng'ano ma walk out. I walk out ni ang'o matimre iwacho ang'o ma affecti ma koro iyo wang'. Ich wang' nitie ga kanyo. Inyalo chung' mi wuo ka gi ich wang' mi wit gik moko jose wito kata pi bendo se tukre kanyo kalatasi ose yiechre dhano ose go firimbi mose walk out. Mago duto are part and parcel of rejecting gima dhi mbele kanyo. Koro ok nyal buoga ka nitie jok moko manyalo wuok kosin kendo ka igi owang' kokuno nyalo timore. Kendo nitie that freedom mar rejecting gimoro ti walk out nitie. Kata kikuno kamano weche moko to pod bodhi manyime kata kene puodho gi pod ibo mana puodhe. Ok lor bunge nikech walk out. Dhi mbele kura ibogo but record bo show ni kata nogo ombulu joma magi neno o walk out. Jogi no nyingi no gigoyo ombulu. Koro record ema bokonyi ni chieng' moro ka wach no wachre kata historia no bed repeated.
ni bedie record ni in ni dagi gino omiyo mano is allowed en gima timre bunge all over the world. Imake managi kanyo Eddie waka uyweyo masani kwa duogo penjo thoth kumi penjo mantiere kanyo mar Youth Fund ma 2018 cha iduo kanyo mondo iduoke ane kaachiel koda penjo mano chwala kata koda David mano bende mantiere Migori mano mipuoch gi pak penjo no indiko piny kanyo kaachiel koda mano mar bottom up mane nitiere ere kaka ikonyo jende e thuolo gi duto mane penjo mantiere kanyo kaka jod bura udhi timo yo machalo nade waka uyweyo masani ikete mar Ramogi TV ma en chenro mar mbako romo ka waduogo to koro walungi ka walunge kama to watieko koro akaw yweyo mar modho pisani nyinga Cleophas Watch kikidi mabor. Okie dokie, kids. Let the show begin. Kids are home. Hi, Bumblebee. And it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why not give them Kids View? Rabbit, Paul, over here, quick. With Kids View, they get to discover. Here's what a Black Panther mask looks like. And you are sure they consume safe content. Join the excitement that is Kids View. Popular, lovable. Thank you. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nachopata kidogo ani nivumilie tule kimayudo matin mashei nivumilie tule nachopata kidogo Jokanyanam ginyenga ilungani Breezy Unchild kadi heri yudo nyakisumo kaka skiza tune mari edio star 860 star 418 hash paria ni Ramogi TV endala jothumbe duto eroru kamano. ani pesa The T-Bin was inspired by me coming to Nairobi County and finding out that people do not dispose waste responsibly. At the same time, there are not enough bins in the city. T stands for tech bin. So once you approach the T-Bin, it greets you and tells you, welcome to the T-Bin. Please dispose of your organic waste, which is on the blue compartment, as you saw. Please dispose of your organic waste on the green compartment. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Nyakora Mogejwang waseduogo kendo koro wantiere ka wadong mana dakika 6 kende to watieko twako kinyi maka wuone bo dakika 6 gi duto Eddie Senator ma Migori dedo thuolo mar duoko penjo mano penj gi jogo mano goyo simu kapod wadhi nyime. Eddie achak mana kodi kama nitie kacha ntiere mar SMS mano donjo kachiel koda simbe ariyo mane ochopo inya chako mana gi kanyo kaito angwa winj wach mogik bende kuomu duto.
Erokamano ahinya Cleo. Aluongi nying joma tindo. Ng'eyo nying Cleo first. Cleo first. Ana aluongi ni Cleo. Ana joma tindo. Mokwongo wadwa David Orua ma Migori no penjo mar ni ere ka bottom up ne dhi tiyone en kaka driver mariembo Migori County kaya chande. Ing'eni ng'enyne ji paro ni wach ma bottom up ni en wach manyien. Ok en wach manyien. Bottom up en system no endo mosebedo gi jogo e koma nigi lek madongo kaka Raila Amolo Odinga. Kano wakelo system no endo mar county ne mondo mi pesa dhi ne japiny to teko bo dhi ne japiny. Koro mondo mi bottom up obed motegno, ng'ano endo mantiere presidency ka achiel kod jogo manie cabinet nyaka tim decisions makare mang'iyo ng'ama ni piny. Kuom ranyisi, nyicha ineno ka president odonja ni ka achiel gi deputy mare to gima gikwong gitimo en ni gigolonwa subsidy mane wan go e petrol. Ki make decision kaka machalo kaka mano kaka president, ere kaka affect ng'ano endo man piny mogik. King'iyo sani endi numbers mwan go endo Kenya ka endi owadwa Cleo, diesel mwatiyogo e Kenya mangima dwe ka dwe en diesel milion 213. Tiro ka president omedo mafuta no endo ma diesel gi 25 shillings, shilling 25. Mano nyiso ni e wach no kende president osemedo bech mafuta e dwe ka dwe e Kenya mangima gi bilion 5 gi milion madhi mana 300. Kichaki ng'iyo kerosene, mafuta miliel go e ot ma ji nigo gi nyangile e udi ka achiel kod achung'ni e udi mitiyogo Kenya ka endi sani en milion 39 e Kenya mangima. President odhi mo make decisions mo mede gi 20 shillings. Manyiso ni e Kenya ka endi kawuono president omedo nengo no endo kana mar rego dala kuchuchunde gi pesa madhi milion 780. Kichaki ng'iyo petrol kuma koro David nitie ma en driver ma Migori, petrol mitiyogo e Kenya mangima sani endi en milion 159 to mede gi siling 20.18. Manyiso ni ja bodaboda mang'eny gi matiyo gi petrol sani endi petrol omedore madhi malo gi bilion 3 gi milion 27. Tiende ni e dwe ka dwe decision achiel ma president oloso nyiso ni president omedo nengo mar ja bodaboda piny ka chande to gi mar ng'ama rego dala gi ng'ama gi nyangile gi bilion 9.1 gi 32. Manyiso ni ka giko higa to president osemedo nengo no endo mar dak mar ng'ama bottom up chande gi bilion madhi 100 gi wiye. Koro decisions ma president timo nyaka ambatana gi gigo eko mwache ni bottom up. Bottom up ne en wuoya. Mar ariyo e weche mag tigo county. County mondo mi otiegre kaka ne Jojo penjo en ni wan kaka joma tindo mobiro ni endi bintie system mwabiro go manyalo miyo projects mitime gwenge obed motegno. Kuom ranyisi ng'eny jogo eko biro mbele wa matimo audit. Gitimo ga financial audit ma county otimo ma governor gachiel gi CEC otimo. Sani endi mono wuok e financial audit wadhi e social audit wang'eni to be pesa kano tim be pesa ni endi en pesa ni motimo projects kaka mag pi midwaro Migori kata mag gigo eko madhi ne ji ndhiwa magidwaro timo. Koro wan kaka joma tindo gi jomobiro manyien sani e bunge wadhi make sure ni ok wachung' mana e financial audit, ordinary financial audit, to watimo nyaka social audit. To mogik, mane Charles openjo ma jauriri, nopenjo gimoro ni youth fund. Youth fund ni endi, kata mana mancha ne Uhuru nitiere, President Uhuru ne nitie, ne ok en gima nyien. Ne gikawo giloko mana nyinge, giluonge ni Uwezo Fund. To sani endi winjo ka koro President Ruto oloke gimoro ni Asla Fund. Odhi bedo. Lakini problem mwango aina Nyanza majo hinyore go joma tindo en access. Gino nitie kido ka jo Nyanza oketne gi mikakati mang'eny ma idwaro collateral, idwaro ni mondo ibed gi puodho moro e Sengi, idwaro ni mondo ibed gi experience, indik paperwork mang'eny. To kuonde moko kaka koro Rift Valley kata mana kuonde moko kaka koro Central idwaro gi adults go eko ogol ne gite. Jotend gi manyalo bedo no golo gere kaka wanya bedo gi jotelo manyalo golo badho mantiere kacha kaka in gan. Mano yo gi yero Dr. Mbaka ngeta ngeka Dr. Mbaka segore na joge to ambota mo gore na jowa. Wadhi make sure ni jowa okoketne gi hurdles mang'eny mag requirements mang'eny nyaka ibed gi collateral, nyaka ibed gi puodho moro, nyaka ibed gi paperwork mitimo. Issue mantie en access or availability. Fan no nitie wadhi medo ni access. Koro Charles ogeng'en wadhi gore mag access mag gigo eko ka sirkal okelo nikech gin bende gichulo osuru Kenya. Nyalo bedo ni mantiere oko mar
telo mari kata gino monego bed ni timo to en penjo makoro chopo kata koro kirango ni weche mag pi mantiere e kaunti ma Migori wayo sani ka giduogo bang' bedo kata ka onge kuom thuolo mag dweche 7 ere kaka inyalo neni pi omedo bedo e taps makamagi e kaunti ma Migori kata bang' Kenya Power duoko stima e kuonde mathoth to kuonde mamoko pod ok yud pi machalo kamano nyalo medo mano gi wach marimo gik bende kata ng'adhier mheshimiwa Daktari Yombako gimosenyo Migori ma gimachalo koda pi en gimoluongo ni CIDP kata County Integrated Development Plan marwa ma governor loso kaachiel koda MCS magwa gi county tija maduong' kaka Eddie Mugratego en making sure ni MCS magwa ma inyiso weche pigi eki e gwenge nikech gin e gwenge ging'e nyaka kuonendo machiegni ma pigogo onge kata dala mage ma pigogo eko onge bende wamed budget marwa mar county mondo chom kar pino endo mang'eny kasto kosetim kamano endo to make sure ni CIDP marwa wach mar pino endo ng'enye moloyo koro mano tiegruok manga ka Eddie Mugratego abotamo matek mondo ati gi MCS mondo wamigi teko mano endo mar ng'iyo gieko molake kor gwenge nikech samoro governor gi CECs mage make decisions to gi will ni MCS ema nitiere kor gwenge koro role mar MCS nyakwati mang'owa strengthen to mogik adwa konyo nyamera Dr. Mbaka ni gimosebedo ka inyo bende en wach no endo mar ni samoro kwa kelo chike moko maluwore gi mag sirikand gwenge watere National Assembly kido mosebedo kind National Assembly gi Senate samoro sebedo ka inyowa kech aseno ka jomoko nokiro kata buche moko matindo tindo weche mag jalo mag pigi e gik batego gi e bunge to ka gike National Assembly go ge piny abo temo mondo reach out to National Assembly mondo wako sponsor some bills manyalo konyo jowa mondo los weche machalo kala magi erokamano ahinya wach mari mogik ka ipenjo kanyo ni ikedo ne girl child ere kaka inyalo ote ma inyalo bedo mane kata sani bede ka rango chenro gi duto inyalo tim gi yo machalo nade ka koro telo mar od bura ni mar 13 chako ayanga odiochieng' ma kauno kodhi nyutwak ma jatend piny mana e boda hika achiel to wachopo kanyo saa 5 mondo mi watieki an adwa wacho kaka woman rep ni kom mar woman rep ni pok otigo malong'o gi sirikal ok omiyowa pesa maber mwanyalo address go issues ma affect jopiny nitie pesa moro matin mane gimiyowa molewo 2016 ka wasetiyo 2013 nyaka 16 we wasted time nokwatiyo nikech pesa ne onge pesa no biro 2016 to ka no biro ne en pesa manyalo luongo ni kalongolongo ne otin nyaka sama loseni koro pesni mawinjo kiluongo nyingi ka ni youth fund hustler fund magi pesni makada chikna to da kete kom mar woman rep mondo woman rep obed visible otima tek e komni mae kom machopo e county wadwa chalo gi governor nikech obo kao county gi senator bende but woman rep en kaka ng'ama mama makomi pesa malong'o to obo chopo girl child obo chopo boy child wabo kelo pi ineno iwachogi wabo konyo nikech pi en a woman issue women ema thagre ka onge pi to mama madhi e ora ka onge pi mama ma ywak ni pi onge koro ing'iyo wang'e nang'o koro kokomnyo mi ng'ama mama no bedie telo to pesa bende wamiyi tibo yudo kaka ta pesa mar hustler fund dhi chopo ni jopiny nyawinjo ni hustler fund idwa ter e bank mondo jopiny o access fund ni through the bank dhi bedo gima dhi fail nikech pesni tete obed uwezo fund obed youth fund obed women enterprise fund magi gin pesna mi holo e grube to grube pod ok nyal tiyo gi pesa ni maber nikech mokwongo tin imiyo gi mana 200,000 imiyo groups to group dwa timo biashara 200,000 en pesa matin kidwa timo business maduong' moribo group ma utingo kata mine 50 kata mine 100 moloso group to dwaro pesa mar biashara 200 pesa no tin hustler fund omi women reps mondo women reps opog grube yud pesa mang'eny biashara dhi mbele issues magal chalo bed address wanyalo nyiewo kata sanitary pads omega Ministry of Education mane medo ibo medu nyaka bagote ngaf cha mondo koro gol ya golo gimiwa gikete ngaf to giluonge ni grant giluonge ni loan nikech pesni machendo gin uwezo fund to gin ga loan to pes ngaf en grant imiyi to kidwoki jopiny pod odhier jopiny pod onge gi nyalo omiyo wachak the first 3 years kata the first 5 years migi uru grant
After that, you say tegno. Kori nyalo kete loan. But anakwayo president, no kao pesa mar hustler fund, or me women rep. Mondo handle it. He will be more successful than kaka aneno odwa timeno. Opogne senator. Senator songe pesa kitu kabisa kana oversight fund waonge got waonge pesa allocation mara mara. Unajua kuna youth gimine. Ero kamana. Ito mono bukudho nyamera bunge kaya. Ka usani kudhiturure rangacha ulal ruma to. Dhago ero kamana anya komido tolo matwa kodwa e demokratego. Ero kamana senator ma migori komido tolo matwa kodwa kinyima kawuono kachel koda mama Daktari Christine Mbaka wamora anya komido kodwa kinyima kawuono chiro mar Mbako Romo. Podo biro luongo u. Ngaf cha pokwa make. CDF cha bene podo da winjo entiere koso oyo. Koro ka wagosi mtu make mana kaka ne umaka. Ero kamano. Kora mgajwa nyanga kanya makoro kelo e giko mar twako kinyi maka won nyinga Cleophas Luoche Lojo Isoduor kod Sharono Ngao. Jogo mano bedo kanyo director Bob kachal koda jogo duto mano kero cheno biro ni yo makare wago ni ero kamano. Jomak duol jogo picha kapoka wei. Rawaranga ni gigo matimore e od bura ka wang'e maber ni bang'ma ang wakao mana yueo ka winjo pado manyien gimago matimore piny Kenya gimago matimore oko mar piny Kenya. Uriti masani watere achiel kachiel nyaka e od burano mapachoka.